En odiochieng' maber kendo kamoro moro mantie jara malolo TV ma indien kuku mar wach kod Angie Folomba. Ka odiochieng' ma kawuono weche ma wadwarango gin to gin ranyisi machalo nade ma wanyalo neno kata mane waneno koteno kod yiero manorumo piny mar the United States. Wadwarango ni wan kaka oganda ma Kenya gin lessons achiel ariyo adek mage mwanyalo neno koteno kod yiero nero mabende norumo e piny mar Amerika. Ka in kod ote nyalo achiel kachiel e namboni malo kanyo ero kaeto wabiro duoko gi achiel kachiel. An kod wende studio kaindi mabende en jal molony weche go mag timo nonro achiel kachiel. Abiro miyo thuolo mondo mos oganda. Erokamano jokanyana mamoso msauru ani lugando Thomas Old Siaya County jo pinto luongan od Nyagera. Od Nyagera goni erokamano kuom chopo tinde ilala mathoth miwuoro ne idhi kure? Nyochan gi penj ka ging'eno mabende wan joma ne rang'eny mamalo matin to bang' mano bende nyochan gi tich ma parliament. Yes. Mabende natiyo kaluwore gi wach mar nonro mar lowo ma Mwatate. Ing'eni kaka an ing'en pok adonjo bunge but nyinga to ni Hansard mar bunge. Mar bunge. Erokamano ahinya. Pod igombo chung' koso wach chung' mar Ogunja? Ok ing'eni chung' ogombo ga chung' en aj ma jopiny. Pod jopiny dwaro ni mondo ichung'. Ok ang'eyo jopiny sani wacho nang'o nikech last time ne en aj ma jopiny. Yes. And again ing'eni kaluwore gi wechewa mag code. Be pod watemo observe ni bende gidhi live to the test of their calling because wanwang'o ka jakom wacho ma Mbadi wacho ma so pok wang'eyo no who is really telling us the truth. Ing'en jomoko weyo ni our life starts with politics and ends with politics. We are only saying in a political space onego yaw to nikech en gima en a process mabiro after every 5 years. To konego jomoko kete as if en a lifeline ma ng'ato nyaka yuego. Erokamano. Awinji maber Od Nyagera. Od Nyagera nyisa ni yiero ne orumo e piny mar Amerika kendo ne waneno achiel kachiel wana kaka gima nitie e pinje mag Afrika to moloyo wan kaka jo Kenya waneno gima ne otimore. In kaka Od Nyagera yiero ni eri kaka ne otimore ma orumo inyalo wachna? Ing'eyo gima yiero ma Amerika opuonjowa. Yes. Ing'eyo Amerika gima giber go ni gin joma learn every day. And the challenge ma gin go in life and gin go a level of maturity. Yes. Which somehow is not very easy mondo yodi piny Kenya kaendi. To gima chanda en Amerika en piny ma ji nodakie sidienge ka sidienge nikech jomineno kata malaro Congo nobody can claim nen japiny Amerika. Gin joma nodhi kanyo kaka immigrants. Yes. To marwa mar jo Kenya to wan jo Kenya to no solving our own problems to tamowa. To kirango yiero ma Amerika nyo puonjwa too many things. Yes. Nikech nyoro puonjwa nun kaka bende jo papla joma jolendo joute fwambo. Un bende un ga problem nikech seche moko samaro mislead okunu mislead wa take nga sides to nego bed joma neutral. Ko ing'eyo samuso take sides to ng'ama nyeni piem te no weyo no opinion manyo umiye just the real opinion. Yes. Which is not the correct position. Koro un kaka joma ni media onego ukawa neutral ground. Okineka everybody including so many people all over around the world nyoro ng'eyo ni Clinton has won. Yes. One, nikech Obama nyocha tiyo maber. Two, Clinton bende has served America very well. To makwana ni they did not understand what did America want. Yes. Mai gima ji mang'eny kong'eyo. In fact, and Jeff, all along I would tell you I've never been a Democrat. Anangaja Republican. Kanene nikech aheronga policies mag Republicans. Because I see ni dire mano wan go problem in Kenya kai kabisa. And that's why I like Republicans. Dalo mano wan go problem in Kenya kai kabisa manene there was no democratic space. Jogi manomi was space because they didn't want to reason with President Moi. They were telling Moi either we are moving point A to point B or inimwa akudi. Yes. And you see they did it in many other countries kama Igole and Noriega, and this one equally happened. So Republicans as a party, you would say Nigen Jomoso can a lot of changes in terms of political popularism. Kendokra kanye neno what made us to achieve serikali mabar wabar nenen manawajo Republicans.
when we want to think about issues and formations of the country, to you would find what Africa has achieved much has come within the Republican Party. To gimanya gimorago ma jo America opuonjowa en ni un kaka jo manie ute fwambo onego take analysis bunge ni popular vote such a cannot translate to the real vote. Yes, that's true. Nikechingene, take for instance, you would find ne kidi karali mar Jubilee Madari. Yeah. To inu wanko pong kabisa. Kendo kodi Embakasi to pong kabisa. Kodi Dagoreti to pong kabisa. Ta analysis moro tu unjo ute fwambo pokne ukaoga. Bunu wango nija ngatu mwere Jubilee aenya mugik. Oganda mwere Jubilee aenya mugik i Kenya kae. Genga jo Kikuyu. Kora kilo we oganda moko. Yes. Tibro nwango nukuonde magedhegi. Ja Kikuyu mowinjo nura modak Madari. Yeah. Konyo nura li Dagoreti teno kungo ukata sangwe. To equally this thing translate to Luo. Ja Luo bende bro nwankara li ni Madari to pong kabisa. Rali kana Kibira to pong kabisa. Rali kane Makadara to pong kabisa. To wan wawegi pokotimo ga analysis wang'eyo ni Jaluo mowuok modhi go kura modhi rally moa Babadogo cha ene na Jaluo achiel cha ene modhi nyaka Kibera ok ni chieng' Kibera to leo ene Jaluo achiel cha koro kineno tiwe ne piny opong an magi gik mananeno diere Jaramogi because I did not conform myself until when I came to realize about the reality nikare Jaluo en ng'ama seche moko wahero girwa. Yes. Koro we try to build it. But you know it doesn't translate to real vote. At the end of the day, to vote in Manachelcha. Yes. More attend rally Langata, more attend rally Madare, more attend rally Embakasi. And Manakura Chiel. Ngejenika coach Raila Nairobi and Kura Migo, to Enakura Chiel, it does not translate to three. So my Gimanyoti Maria America. Yes. Awinji unyagera winjo gimiwacho mbera inya gimiwacho ni popular vote ni risa moro wan kaka Uganda adieri yo nyalo inyo nikech oseno ka nitire rally mathotha inya gima ok nyal pande ni Joluo ng'eny Joluo gin giero kwith mar kod mano gima ok nyal pando ma bedho mowacho gimong'eyo ni samoro ka rally wabedo to Oganda chopie mang'eny mwang'ini to ang'o ma timore iparo ni Oganda wagieki kata ka ok wang'eyo ni en mana kura achiel kaka wacheno jok madhi rally wagieki bende gin gi okura to ka gin kode bende gidhi magigoe ing'eyo the other thing that happens Jeff okwadwa wacho ni jok okawo ga kura kura jikawo en asije moko wa misuse kawo kochwa nikech nyalo nwang'o ni ikawo kura te kawo kura malang'ata inti ya Madari chieng' midhi go kura no kata fe miongo umidhi go Lang'ata koro kura no ne kura nendo. You understand? Koro gima ji onego tim, ji onego kawo kura kuonde ma gintie. Iwinjo. Mondo wane nikech kura maduong' ahinya en jakom Raila dwa bedo president. Yes. Koro kategori Madari, kategori Embakasi, kategori gine Kayole, podi gone jakom Raila. Amolo Odinga. Koro gima ji ong'e ni ji owe kelo confusion. Iwinja. Ke confusion iwok ni kesi yamo kena wanka koronti ilo ni importation of voters. Yes. Wade konyo wodwa. Magone wanyalo timo chon. Ndalo manawi njoka kandel manone ko giri chung. Yeah. We wanted to support Neko Gini. But you see now, ntie space. And again, wajmoro ni chung kako ganda ni. Yeah. Bende seche moko hinyowa nikech at the end of the day, kakuro decision owuok. Seche moko ne anu anka, ini dhi kanyo kaka Oluo. To party to dwarango gimilongo no national balance. Yes. Koro jakabila moro wuok to in kama wokie no kori ni ibedo short change din koro kichung. Yeah. Koro ganda mani kelo ka kogo kura. You see, these have also been able to affect us in the long run. Kura. So angi manyalo ngisi if I learned what America did yesterday. Yes. In America gima hero go mokwongo ni they respect the rule of law. And respecting the rule of law no nyoro apimo kaka Obama wuoyo to Obama wacho ni him and Bush they did not get along. Yes. And equally they had a good position to conform for a good transition to take effect. And bende Trump or get along. Yeah. But
but odhi maber nikech nyoro luongo Trump mondo gilos kaka transition program. Yes. And kirango gini in long run gitemo loso the bigger picture mar America. Yeah. They are not looking at a question of Uganda. Gima mineno ka ji annoyed en joma annoyed ka to koro gin joma inyalo wacho ni nyocha dwaro no Clinton oyomb. Yes. Which is equally very good. But you see, some EDPM you must also expect to lose. So ni paro nade Wunyagiri ni kaka Wunyagiri ni paro ni Trump ne nyalo loyo. Kaka no loyo. Well, to me, ingeni ne okibedo gi buok moro amora me. No, ingeni the way America understand their politics is about issues and policies. There was something that happened a few days. Ma nyalo wacho an kaka won ngamotimo nonro. Yes. And the FBI also messed Clinton. Yeah. Nikech that confidence manye gigolo cha. Yes. Nyo ginyiso ni equally kara justice margi is chosen. Yeah. Gikande nyo ne ogiwache now we are still investigating this matter. We'll give ultimatum. Yes. Or our ruling in due course. Koro it was as if Trump was gauging them. Koro nyocha ko release gika in the last minute. Tingeni gima musungo pogore kodwa. No musungo dwaro the best of America. Yeah. You may be a good candidate, but if you have a dot, they can't choose you. Gin kaini gichilo to gin dwaro the best of America. And again, gima kendo be nyaki inge gimo miyo Trump was becoming more popular. Yes. And Trump was not moderate. Trump was specific that if he wants to say Nikki Nabigoi to wacho ngane no romo goyo. And you see that is the policy of America. So that one nye donjo ni jomo wasungu moko dwaga nonsense. Ngijingenu koko kende in Africa kata koko kende around the world affects America very great deal in terms of economy. Erokamano ne Wunyagiri winyi maber. Gima dwani mondo wadhi achiel kachiel ni ang'eyo ni in be ok in citizen mar America, in ja Africa kendo ja Kenya. To kata kamano nyaka warang weche. But I'm student makuno. Mano ber, ka in student mano ber. Koro in gi upper hand mondo mi winj weche gi. Kwaluwo chenro mag campaign mag Trump. Kawaluwo gik mano wacho achiel ariyo adek moko machalo kaka weche mag deportation ne jok mano wacho ni odhi America e yo ma ok ni kare. Illegally. Iparo ni sani koro kako bedo president gik mano singo kaduto. Be onyalo timo gi kaka no wacho gi chani kinare no kakoro kane acceptance speech mare kano wuoto nano ka ochako tone down. Koro wacho ni is ready to work with everybody. Ma ok winjo ko chako ba wach kaka no bayo sama no campaign. Jeff, I want to tell you one thing. Kaka ngamani nonro, I will tell you now I would agree with Trump in so many things. One, Kenyans today are really suffering because one, in a no age group ma sani hotel on we have a problem because in wangoka dako in kode yorka to gikumati obiro mag WhatsApp Skyping. Yes. Owuoyo go musongo moro to kowuoyo go musongo ni tayo odhi onwango to odiop musongo ni poko kende to odhi oloso certificate of marriage mar divorce moro ma fake to end up in America. Owese chimoko dichuo kae moso puonje. Owe dichuo kae gi nyithindo. That one I want to agree with the Trump. Iwinja. Again, one gi jok ma in their country they can't do the behavior that they do here. One gi jika kajo Nigeria, one gi jo Cameroon. Moso miyo ji odhier. Magibiro kan they can double for you the money. To giketi the whole kata loan nigi dwa luoko ni pesa. The first day magibiro to gidwaro the equal money na migolo no. To giwonde ni giluoko pesa no gimi biteri bank. Binano pesa no donjo. Koro ka sama gidwa kwali to gingisi now look for a bigger money. Mondo watim ni gini kech moko hala mwahero timo, wan wahero gero ji. To chieng' no ka gizotimo gino to gilal to magilal no police bende biro to maki. Koro you are all guilty. Iwinja. Koro you are all guilty. Magisomi ji mang'eny odhier. Gisomi we lose so many senior managers. Iwinja. So gima Trump dwaro cha, me I think onyalo konyo also to discipline Africans. And especially Kenya kae, minya anwang' dhako moro muti. Akia nidhiga airport, inya anwang' kui muti.
It cannot happen. Yeah. And that's one thing that Trump was saying. Ka ibiro kane okendi nikech Trump wacho no wasungu mang'eny boso tho in America kucha. Yes. Most of tho under mysterious circumstances, and he doesn't want to witness more life being lost. That's actually why he was saying ngama biro ne ka kowok maber should go back to their country. And I think that one is a discipline even as we need to implement it in Kenya. Because equally all I can tell you, I sometimes wonder why we are paying the criminal investigation department a lot of money. Yet in Wangoni, this cyber messages. A lot of bad things happen in those places. And there is no query. There is nobody who walks in there. Jeff. Karanasani, I can tell you, the county government market error. If they care to know, they can give me a contract. I'll give them. Where they are losing a lot of money because even their own certificates of business permits are being printed in this town. You see, and Kiderosiko employed City Askar is here. He's not doing it because Jomondeko are not professionals. They cannot help him. So if you look at the level, we need a leader like Trump who can say, for this one, I don't want to hear. Yes. For this one, I don't want to hear. Yes. Ingeni kama Obama ingeni was good, yes, but Obama had too much reasoning. You know, there are some areas where you don't need to reason. It's either it is done the way you want it, let it happen, somebody else can correct it. You can never know how to correct it in future. Yes. Awinji wonyagera winjo ngimachonera winjo ngachone Trump na ngama dhidi chel ko wacho timo matwati magi mado na penje neto kalwe kod yiero mabene no rumoniri no aneno ka Clinton kano neno ka koro Trump chalon maloe to ogone simu wacho ni oyo aseye congratulate yudo gini riwa mithulu monditi iparo ni wach ni ribende nyalo timore Afrika wakai maka ji odhi embulu to ka an candidate kaka Jeff to wapiem kod Wonyagera neno ni Jeff oseloya kata pokorumo to wacha ni oyo Jeff ayie ni iseloya wadhi nyime no, ingeyo, there is one thing that Clinton did. Clinton okunyo admit aimlessly. She said one thing about dear Trump soyo. Yes. But I believe no obro carry gik mabende nchado atemoka with him to that office. To Trump bekuchung to wacho no okonyala assume yes. Gik mabeo ma Clinton osotimo. She needed a lot of respect, yes. And he thanked her. That word of thanking only ongega Kenya guy. Kenya guy election room what ayan chakre. You understand? Ayan chakre. Mangato. And then again, they also other thing that messes our own mitigation in court cases. And gan one samo gimoro court timreka kwa dwarcha. So we start burning tires. Yes. So police biro to chakori ambare kodwa. Koro waketho our own evidence. That's why we have not been able to be successful in our petitions. Mana nyalo ngisiga ngama is qualified. Yes. Iwinja. Niki momi ogwaso gabedo qualified successful in our petition. Niki samawa ginene. What we must always know, there is no day out security agencies. Yeah. Sometimes they decide with the person Magyar. Iwinja. Unless an election aina manene jo pinye mowok no dwaro kibakisha. No, we want change. That is when now security agencies will have to agree because they know they cannot kill everybody. They can kill some, but they can kill what? Everybody. And again, it also depends with who is who at the HEMAR forces commanders and the chief of general staff. If it's a person who listens, a person of good mind, a person of sound judgment, he will actually direct the incumbent on what to be done. But I want to tell you, sometimes reaction major pain ema messing our own petition. Yes. Our petition, we start messing it, immediately we start disputing the elections. Ikisa moso chako yaunecha. Police donjo ga ewa. Koro inwango ka a lot of things katamadwa collect kaka evidence. Bedo destroyed. Aneno kajo America moko matin bende ne okomor ne gi demonstrate but then it was a very peaceful demonstration. Iparo ni wan bu wasichopo kanyo. No, it is the manner my police been handling you. Okay, ne kajo kande they gigo koko. Yeah.
to police wacho ni gin kato goro kunyal kalo. You understand? Yes. To wano kinde ka koko mega ga kende no rumu kende manu chwadi. Nyakano yo ni ayo. Geche ni yo ni no koro do end up nyakum jo mane the peaceful. Yeah. Bochwani. So we have never known how to manage our own process of demonstration, both the police and the public. Magupo kwa ngeo mabe. Ero kama nya urnyagera winjo weche gwe koduto ma iwacho koro nyisane to wan kaka jo Kenya saniri wachiegni chopo e yiero mar higa manyien. Ginango gene monego watim to moloyo ne oganda waduto e weche mag popular vote onego warang gik moko e yo machalo nade. Sani ango monego watim ka wan gadiere ni oganda dwaro loch. Gima duong monego tim first of all en kaka jo ute fwamba. Yes. Unema bedu jo ma moderate. Give us analysis which is correct. Give us analysis which can work out. Even your kajo Sinovet. Yes. You know, sometimes they give not much of a credible analysis because they tend to side nikejitimoga gimilongo on sampling method manaso statistics. Yes. Maginya lawacho na giromo gana part to count money as a population. Yeah. Well, that one works well, but only when you want to work on a smaller index of a population. But when you want to work on a bigger population, it's good to term it on regional. You understand? Tokiso term in regional. One, binde wawe keto politics wa. No politics was associated managangane kangane. That one cannot happen. Yes. One is not a good analysis, and is not good and is not healthy for this country either. To dong ma indi maneno rani nitiere nikech unya gere kata Kenya lo paro juma mokalo chande Martha Karua mano jatelo mar na Kenya no sebedo ka okwedo sirikal ma wantiere sani ito no wacho ni sani koro dwa chung gavana ma Kirinyaga nyaka oyier mana onyako chako sir mana migosi Uhuru Kenyatta maiso ni koro neno rani ka iwuok e luoto nyaka wach mana ni Raila e ngama ro mondo mi yieri ka iwuok ikunya nyaka wach mana ni Uhuru siasa ni wabro aeka ingeyo mano depend gi gik ma ji dwa achieve. No, you know Jeff, to me I believe ni Ansani wa pim ni gimoro majikia kuma. I believe the Kenya also attain certain level of politics. Good. Magima pokwa yodo again politicians who can go in line with what we have achieved. Also achieve, this country has achieved what this country needs somebody to do. We no longer need any leader to be sycophant of anybody. Yeah. You can lose elections. Kenya lose. Yes. Kenya will still go on. The only thing monego wapunjire Uhuru and gima Martha Karua was not Raila person by any standard. Kuom joma kiasiasa they will say nka gineno Martha irali mara. They said that okay ndini kineno Martha itoka Raila to wangu imeli. No, but I can tell you the position anyhow. Yes. I know Martha Chakrema nene yako chako political popularism. Martha was not even a Matiba person. Martha nene gaje Kibaki nyaka nini. Yes. Iwinja. Awinji. So there is no way out manonya law duogobo jam kum Raila. Gima Raila bokoso te maber manyaka ngisi. Raila doanga create too many space for joyriders behind his back to the extent that he lose the meaning at the end of the day. Nikech at the ultimate goal ene makoro lusunga. Yeah. In politics when you had shown my number man to koro ayo. It doesn't make sense. Too many rooms Majakom created again. Majakom be nekosogago. Jakom should walk knowing that I have 10 people whom I will score with. If he doesn't get it, obey the chun moroma ne Jaramogi no go. Jaramogi at a certain point had reconciled and realized ni gimodo ware chatunyoka achieve, but he may not be what he wanted. Yeah. So what did he do? He created Raila, he created Orengo, he created Imanyara, he created Mwite, Iwinja, he created Kamenwa. Bugi biro ginying moro, he created Shamala. Bugi biro ginying moro ni Uhuru nyobiru rulwaka. Ne waber joko moko manego saba to neno ne opera ni oni wapogo ngane. We look at who is really convenient to score. Yes. Opera kochu nan menyaka. Sani mwarango wach mar NASA nitie wach mawachore ka ni National Super Alliance. Wach ni eri wonyager nyaka kawune wach adiri mari ni to NASA ni awinjo kiwacho ni wang'eni to ng'ama is going to shoot to score. Nyisane NASA ni inene nade. Kapone ntie gi jok mawacho ni bro. Ingeyo Jeff. Gimo kwanya wondre. Yes. Kodni kata opposition alliance ni. En mana strong Raila ma is leading. Coming out of talking strong. Man, okay, I very strong. Nikeche, one, Julu have been casualties of this problem. And equally this time round, they may not be ready to support anybody. Kikwabe group probability mok nyal konyo.
Either you decide ni Raila Odhi, Yeah. whatever the result, Raila Rankaka Kenya bid tomorrow. Either they negotiate a government of national unity or they negotiate a progression. Maginyala understand one another. Me, I don't want to know. But Imokadwa Wundi. Ni Raila do waste time jika inu koropo do negotiate. And iparana kadana joke mine no muchi Raila. Really, who can Raila bring up Raila to convince Guji? Maybe over convince the masses, but probably they rarely to give vote to go. But not somebody who wants to go and vote. Not somebody who wants change. Kuro nasa ni kukete to nyaka Raila imabed jata. The probability works well for Raila. It's not nyaka Raila. The probability works well for Raila. Katigoma na kwano ni biro wakanye. Let us not gamble. You know, somebody would say Mudavadi would do, but who is going to vote Mudavadi? Ask yourself that question. Kura mani Mudavadi do biro kwa mesa. Katikiel na Kalonzo. Yes, Kalonzo nga following thurgi kucha. But nabano kinyal bedo compare Raila sanyoso loso. Even Kagini what they lose. Let's go what they lose. But we have made Koro iwe batake wacho ne Raila nitire kod chances mamalo nwate mora mbachiel kachiel yero mabere notimore America nona kaka jo Africa to moloyo Kenya gin lessons mage kata findruok mage mwanyalo yudo achiel kachiel e yero machalo kama indu winjo weche duto wan bende wageno jo America no setimo yero Uganda mathoth no se yiero kendo koro yiero norumo Trump jatend piny wach makuno mago duto koro waweyo ne jo America. Buni rekondo ng'enye buni ngera. Tinyena be ponane pap. Podine pap. Ng'eni wiyobi. Ogonja. To an gima wacho. One, adwa ni nomination bed ma free and fair. Yes. To Jakom Nyocho mabe no kombe iloro piny. Yeah. And me I know ni kind of democratic process. To opio get the numbers to defeat somebody like me. Maybe onyalo yombo nyamoko. Mana na ngeyo. On the issues mag governors, I would want Pinyu Luo. If there is need for us to elect a governor, let's elect policies this time. We do not want a situation where one lawyer about 17 billion. The end of it, no one will give more achieve more than one. Kakoganda. Waonge industry. Waonge get a positive thinking. One our own industry, fish industry. We have not even tapped that. That's a primary thing. Money go benjo wachako. To adagu feasibility study. Joagagi the America, I do not know when they stand in America. Awinji thuolo ruono ijo kiwacho ne kwa mana ni mondo weche mag wele odiemo bed maber ka bedo maber to ni koda dieri duto ne oganda ma opuonja bro neno ni to ang'o matimore ro kamano kuom chopo nyager maindi ne en kuk mar wach koda Jeff Olomba ka uriti uru masane.